Jared. Yes. Ang'eyo noloso report motenore kod kaka ne uneno yiero matindogi. To kendo ma samoro nyalo nyiso gima IBC winjo bed ni gitimo. Achiel kuom weche miwacho en ni IBC bedo kod thuolo matin ahinya mar puonjo jopiny. Miluongo ni civic education. Puonjo jopiny mondo ong'e kaka chike mag yiero gin. Ma iparo ni en gima gitimo nikech gihero mondo gitim, koso gitimo nikech samoro budget odwa bedo modiyore matin. Koro gitemo mondo gitim gima ginyalo. To koponi ma e wach ni budget tin, ang'o ma inyalo wacho kaka observer ne jok machiwo sir makamagi ne duol machalo kaka mar IBC kod joma moko ma nie e weche mag yiero? So normally gima timore dwak wach ni report mwatimo ok lure ni budget, ing'eni en gimineno chande, ibo golo report lure kod nyalo mari, but also IBC osemiye enough resources ma bende dak wach ni mano hamper, of course pesa krom ga, yeah, but resources mosemiye IBC are enough resources. Bende report bende migolo gibe gima report margi observers ama jo ketuang mokumbalre orpo bende ogol nini margi report margi mondo wane ang' manotimore. Of course IBC bot wacho ni kila gima otimore maber nwatimo kama daging'isi mistakes manegi timo couple of them, but koro wan wang' jopiny wang'iso jopiny kaka nokotimre kama, ballot papers nodonjo ka late, gini ne otimre kama, yeah, so nitie lweny. Kwa mfano of course IBC be notemo, kwa mfano Kasipul kacha fine manegi miya Roko kod Boyd nokonyo ahinya, yeah, but koro ginyatimo more than that. Koro na bed gin gima ne gitimo next time kotimre, paro gima notimre 2013 Siaya kan wan go duol, wan go Rengo, wan Grasanga go Buru. Koro gima notimore, of course Oburu noringo odhi Senate, noringo nong'ise nowuog, koro rather Rengo nodong ki Senate, wadong go Buru, Rasanga kod Oduol. Koro nogol Oduol, nogol Oburu, mi Rasanga mani namba adek nikech ji ariyo gi negore. Koro in future also walos sheria marwa mondo chike magwa mondo in future koro kwan gi issues kamago IBC orpomie teko maginya disqualify candidates. Koro ne disqualify maybe teko no gionge go sana giongo go gin go, lakini now they cannot do it. Kwa mfano that gin go i paper, but now ang'o mono gitiyo kode koro